wane ginite gimonego bene mondo mi wangi ne to Lagat donjo kanade. To wangi ne National Police Service nyaka ne gini timre. There is a gin deliberate mar concealing kaka gini notimore. Nikech mokwongo report mane gimiyowa en ni Albert no commit suicide a police station. To no chakwa penjere to ngani ka ne en kende police station to gin ne gingi at what point mane gingi ne ngani commit suicide ngama ni Kenya. Ka ne gifwenyo ne kare jopiny masani bedo mariek maingo gi to ne gibiro gi a new narrative. Koro jotend police giwegi including DCI Amin Mohammed, they are deliberately concealing evidence by misleading the people egimano timore. Mamano itself okonego bene integrity margi as at now is already questionable. Nikech ka in ngamo mi responsibility mari to ganda kendo nyiso gi adieri emi wuok e TV mi wuonde gi gimano timore. To as at now Lagat is the principal suspect. To be the principal suspect nikech king'iyo kata man statement man ilungone Mukama wacho Mukwana statement mar Mukwana ni okorroborate gik mosebedo ko wawinjo all along ne ati Lagat emano chiwo this instruction. Koro without his resignation onge gima dhi timore kata mana investigations gi mana kaka nyawadwa wacho ka pod gin gi yo magibiro go collude gi jo IPOA nikech magi be dhano. To mana kaka wawinjo nying kane gini kale chakoro Miki Lagat ngama ni kacha Kosgei ngama chielo koro gidhi biro ne en gir ot. Wadwoko erokamano ne ati rais nogolo chiwo ne familia mar Ojwang. But this is not enough. Nitie be nyalo take political responsibility nikech magi joge gere ene monego bene gi sundo ngama no timo gimoro ainani mondo mi o resign mondo owe chenro mar jo IPOA timo gino to kata kotamogi to jo piny be pod nitie pod wabro ng'iyo ne ati ngani at the fullness of time Lagat jaka dhi edo. Okonyal bedo this country must be governed by rule of law. Okonyal bedo ne nitie telo matiyo ne ngama jatelo nitie tend jadhier nitie tend mano okwan gi piny. Nyaka sani wanyalo wacho ni kinde makoro wanono